Mago gik ma important ma nyathi onego bed ni bedogo. To adwa wacho gimoro kae about the short courses. Sani jonyuol te pachgi manie computer driving school. Computer driving school. But we have so many other short courses ma nyathi nyalo kata ma timo, kata mana languages. Languages like the foreign languages. Nyathi motimo the foreign languages mano add to the experience ma kanga to apply tiwinjo niya idwaro 2 years experience. Samoro ken kama 2 years experience mar service to 2 years experience mar practicing. For example, a foreign language. Ing'e for how long? Koro iyudo ka nitie thuolo maber ma nyithindo sani onego bed ni interact gi role models e society. Gi ng'eny. Inyalo mang'ie kor gweng'wa kae ni to ng'ama nyalo gogo mbaka. Nyathi mabedo gi jok mariek. Whoever sits with the wise becomes wise. He gets or she gets wisdom from them. Ma is not the time for idling. Inyiso waga maber ne, an idle mind is the devil's workshop. Seche ma the idle mind osabedo the devil's workshop, manyiso ni in koro isabede kor gweng', kata in isabede ot, ni an asetieko. This is just the beginning of your academic journey. In fact, onge gima ja form 4 osatieko. Otieko mana the 8-4 system. Kama koro dong en 4 modong ni. Koro 4 modong ni ine manyaka koro ing'enia, how am I going to achieve my remaining 4? Mara ariyo, nyithindo gi nyaka ng'e ni sani ka koro giwuok e form 4, gi kama koro gidhi bedo Kenya citizens. Ka gibedo Kenya citizens, mai makoro gidhi chako larore for employment opportunities with the rest of the Kenyans. Seche ma gilarore for employment opportunities with the Kenyan, with the fellow Kenyans, kae makoro onego bed ni ng'e course mane ma atimo. In fact, Cleophas, pok adhi e interview mupenya ni grade mane maniyude form 4. That one is just a way magidwa ma ascertain ni be ni chope form 4. Question mipenjo ga kata ka babu kata ka mamu kwayo tich nyathi. Mamu ipenja niya, idwaro ne nyathi ni no tich, otimo course mane? Be onge ng'abro penja ni no idango e form 4? Otimo course mane? So regardless kata yudo kata nyathi odhi yudo kata mana E no be mana grade. But how do you make your E to be something productive in your life? Engima nie wan ga gi kaine ot, ka koro ot kama donje kae. Inyalo idho stairs. Inyalo idho lift. Inyalo dhi gi escalator. Ng'at modhi ma ok oyudo lift kata mana escalator, obro chako gi stairs. Oyidho mana one by one. Ija E. Donge inyalo chako gi artisan courses, idhi craft courses, idhi diploma courses, ultimately idhi mana mbalariany. Mana kaka jomoko nodonje mbalariany direct. So the end justifies the means. So sani ma nyithindo koro no beni koro gibedo pinto giwacho niya. In fact, this question is very, very pregnant question. What next after KCSE? In nyathi motimo penj, what next after KCSE? In gima ono mane e kit ngimani nekech sani ko ikija chako loso future mari, macha nyocha pod in e lwet janyuol. Sani koro in e lweti iwuon. What do you have for yourself? Kamano. Ero kamano ya kenen penjo maduong' mapontiere kar kae wamedo mana penjo ni to koro en ang'o mantiere ka toka penjo ni mano mara KCSE. Joseph Akele twak penjo mantie kama thung'o ga jonyuol wachomo kanye kod nyithindo gi tok ka sirkal montiere godo wanno pek mar ngima mantie kendo osuru bende medo choki piny maru kama chelo bende ntiere lokruok mago maga university funding model ma bende okelo rocho